kayiero nigi sigana mage. Kendo ombulu ma higani ne oketo nying Milka Wanjiru e historia mar yiero ma tarik 9 dweni. Milka Wanjiru ne oketo sigande e buge mag historia kuom bedo MCA ma Miyo Achiel kende mane oyier e kaunti ma Nyandarua e yiero ma higani. And I'm the only woman who was elected in the 25 wards of Nyandarua County. First is to thank God for the opportunity that He has given me to serve His people. And also to thank the people of Kireta Ward for believing in the women leadership. Wanjiru mane ochung' kod otiko mar duond bura mar UDA ne oyombo jochung' 5 mamoko bang' kane ong'wano ombulu maromo 3,376 kuom ombulu duto 8,518 mag Kireta Ward. Kata kamano, safar mar Wanjiru e weche mag siasa ok osebedo mayom. Wanjiru lero ni safar mare e weche mag siasa ne ochakore higni 15 mokalo. My journey started long time ago when I was very young, and when I joined the campaigns, the NAC Kenya campaigns in 2006, when I realized that I had the leadership qualities. So I started in 2006 as a commissioner for Central Kenya in the National Elections Board in 2006. Come 2007, during the PNU elections, I was also a commissioner in the National Elections Board of the PNU. So I've grown through the parties. Motelo ne mano, Wanjiru osebedo kotelo ne migawo mar pi kod alwora e kaunti ma Nyandarua e bwo telo mar gavana mawuok e tich Francis Kimemia. Wanjiru ma bende osetiyo kaka MCA mogwele duond bura mar Jubilee opako chik mar pogo lemo moyiedhi mag telo ne joma mine ka bende ojiwo wakeini mondo owuog oko mar laro telo kod joma chuo. And that is when I realized that I needed to get to the people so that I get the mandate from the people. And I made a decision right there when I was a nominated MCA that I'll make sure that I vie for a position so that I get the mandate from the people. Right now, I've gotten that mandate. Ne osingo mar mako lwet wakeini wetene Achiel gi riwo wiye jotelo duto mawuok e kaunti no kaka yo mar chwalo dongruok e kaunti ma Nyandarua. I would have wanted that we get more women in that assembly, because when we are many, we can be able to push even the women agenda together. But I'm happy we'll get the nominated women MCAs, and together we will be able to push the affirmative action together.